Yes. Nikwara moga juang. Wachako waduogo kendo part 2. Waduogo kendo round 2. Wadwaro ni koro Steve onyiswa gima bedo ka chande. Kawuono asebiro kendo adwaro nyisou gima chanda jopiny. An gima chanda kawuono adwaro lero gi tiende. Lernegi. Gima chanda mokwongo ni en nyako nyalo bukore tamo Steve. Kendo kwero Steve, iluongo ni Steve Knows the comedian. Mane kaka giluonga. Okwedi nikech ang'o? O mane nyako nyalo jara nikech tich matimo. Jopiny winje uru. Nyako nyalo jara nikech tich matimo. Bong'eni kata ende samoro kia ng'etne kuma nitie. Ma gima dwaro nyiso jopiny. Gini an ma kora ofa gi twang'a gi gimoro amora nyaka gi scarf marwa ka dwaro nyiso jopiny gima en. Sani e nyako kopono obukore ni tami nikech tich motimo. Ni bukore ni otami nikech tich mitimo. Manyisi niya. Mano nyako maweri godo. Mano nyako. Omasa ni nyiluo mineno gi. Ojoga sana but kamoro na dhi ni Kabuoch. Mano ne nyar Kabuoch. Nyar Kabuoch biro tami nikech tich mitimo but wanyisi niya. Kata obedo ni mano. Kama wakoni Steve. Ing'eni nyiri ng'eny. Nyiri ng'eny. Nyiri ng'eny matiyudo mosungi no. Mano weri go. Omane nyako tami nikech tich mitimo but wanyisi niya watieko kwa wacho niya. Ing'eni moko nitie molonya. Pesa en pesa, obed siling 5, obed 100k, obed 20 bob, pesa. Obed pesa mar midosi, en ang'owa? Pesa. Pesa obed nyaka mar pesa mar watchman, en ang'owa? Pesa. Obed nyaka mar jamjenga ilawan kama, en ang'owa? Pesa. But chakre sani waweni adhi YouTube, subscribe to Steve Knows Comedian on YouTube. Like, share, sub ang'owa? Subscribe. Wanere next time, wabiro kelo gik manyien.